Agoyo ne Nyasaye mar nyalo maduong' erokamano. Nyasaye mar Israel ochako okeloya e Lolwe TV ka e Jumapil mogik mar dwe mar ochiko ni. Nyasaye no, Wuoru maler no, osechako keto wach e chunya. Jehova oketo wach e lewa mondo mi alosie kodi in jawinjo mawinja ma Ruoth otimone ng'wono mondo obed piny mondo owinjie wach ma Kristo mar polo orago kod okinyi kendo. Nyasaye no kotimona ng'wono kama, gima ang'eyo ni Nyasaye pok ooro jatichne kata pok oketo wachne e lew jatichne kayiem nono ka onge gimomiyo. Omiyo an kod adiera kendo an gi ratiro ni Jehova osekeloya ka kod wach nikech in jawinjo ma Ruoth omiyo ng'wono. Yiena okinyini mondo asom Muma. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo, atiyo kod Redeemed Ministries International. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok, ajatich Nyasaye. Yiena mondo asom wach mondiki, bang'e wabiro loso kuom weche ma Ruoth oketo e lewa, to wabiro lamo Nyasaye toke, to duong' kod pak kod loch biro dok ne Nyasachwa. Asomo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Ayubu 29, bang'e adhi somo buk mar Johana 1:11. Muma mar Nyasaye luwo kama. Ayubu nowacho niya, Mad ng'ato dwoka e ndalona machon, mane Nyasaye ritae. Nyasaye ne ni koda e kinde duto, bende ne omenyona kuonde motimo mudho mane awuothoe. E, e ndalogo ne adhi maber, nikech Nyasaye norito dalana gi herane. Nyasaye, Nyasaye manyalo gik moko duto ne ni koda ndalogo. E kindego nyithinda duto ne oketa diere. Jamba ne golo chak mang'eny, kendo yienda, yienda mag, msa, msa, mag saituni ne nyak maber, kata mana kuonde ma otimo kite manade. Muma mar ariyo wacho nasomo e buk mar Johana 1:11 kod Johana 1:10 kod 11 maluwo ne entie e piny to kata obedo ni ne en ema nomiyo ochwe piny to piny ne ok ong'eye. Nobiro e pinye to joge ne ok orwake. To ji duto mane orwake mi oyie kuome nomiyo teko mar doko nyithind Nyasaye. Kul wi mondo walam. Nyasacha Wuoro Maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar auma. Erokamano Jehova okinyi ni, Jehova michako itimo ng'wono, Jehova ne an kaachiel kod jawinjo. Wuoro Maler wanie nyimi okinyi sani. Erokamano nikech aseyie Jehova mondo iti koda kaka gir tichni. Iseketo wachni e lewa nikech ogandani. Wuoro Maler omiyo okinyi ni ia malo Nyasaye maduong'. Itim gik madongo Janasara. Iwinj kwayo mar ng'ato kod ng'ato. Nyingi oyud duong' mosiko manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo ma Janasara. Amen. Okinyi asomo weche ariyo mondiki e Muma, to mano e wach madwa naluw tir koka baro bada koracham kata bada korachwich. Bang'e wabiro lamo Nyasaye maduong' mar Israel mosetimo ng'wono nyadichiel mokela TV ka kendo. Jumapil mokadho ne waloso kendo ang'eyo kendo an gi yie ni ji noyudo gweth mang'eny kendo ji norado kod dwaro mar chunygi. Omiyo okinyi kendo Kristo ma Ruoth manokela wik mokalo, Nyasaye nochako timona ng'wono, omiya ng'wono mar ngima, omiya ng'wono mar bedo jatichne. Jehova ochako ora kendo nyadichiel mondo achak aler kuom weche ma Jehova nogo keto e chunya kendo ma Jehova nogo keto e lewa. Omiyo bedie mos kendo ibed piny iwinj wach ma Jehova orago nikech in mondo toke to walam Nyasaye maduong' mar Israel no to wane gik madongo ma Nyasaye mar polo mar nyalo mar auma biro timo. Asomo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Ayub 29 1 nyaka 6. Machielo asomo e buk mar Johana 1:10 kod 11. Mane wach madwa nalosie kod okinyi sani, to ka ang' iloso winjo kendo iloso yie kuom wach madhi yalo, to ang'eyo ni wadhi winjore to wabiro lamo Nyasaye to Nyasaye biro a malo kod teko to ang' notimie ne dhako, ang' notimie ne dichuo, ang' otimie ne nyako kata kijana ne tich noala nyadala. to nying Nyasachwano ema biro yudo duong'. Wach ma somo e buk mar Ayubu ne obedo ka gima Ayubu ywak ne Nyasaye. Ayubu oparo kinde machien kaka ne ngimane ne chal, kaka nodakie dalane, kaka nobedo kod nyithinde. To paro kobedo piny ka enie buru to paro kaka Nyasaye ne ni kode. To Ayubu wacho niya, ni mad ng'ato ne chak dwoka kindena machon, e kindena machon mane Nyasaye ritae, e kindena machon mane Jehova uma kod ng'wono, mane Nyasaye ritae, ma kata weche ne tek to Nyasaye ritae. Muma wacho ni mad ng'ato dwoka e ndalona machon mane Nyasaye ritae. Nyasaye norito Ayubu ma onge gima ne ima Ayubu. Nyasaye nochiela kod teko mar polo. To Ayubu ang'o paro e kinde ma Nyasaye nowe ne jasigu mondo jachien otem Ayubu. To Ayubu ang'o paro kinde mane Nyasaye ochiele, e kinde mane Nyasaye riti. To wacho na adier, mad ng'ato odwokae e kinde mane Nyasaye ritae. Bende mane Nyasaye menyona kuonde duto mane otimo mudho mane awuothoe. Ayubu oparo ni mad Nyasaye dwoke kaka kinde mane Nyasaye kane owuotho e kinde mag mudho to Jehova ne menyo ni kuonde mane otimo mudho. Jehova ne menyo ni bugni mane ok onyal chwanyo tiende to bende ok nonyal nyumore e bugu. Kendo Jehova ne chiele, Jehova ne chiele, Nyasaye ne chielo Ayubu ma gima ne nyalo ime, gima ne nyalo inye, gima ne nyalo chwanye ne onge. To Ayubu oparo ni adier mane ng'ato odwoka e ndalona machon mane Jehova ritae e kinde mane Nyasaye menyona mudho maonge gima ne nyalo ima kata ka mudho olewo e kinde mane Nyasaye menyona mudho maonge kama ne nyalo chwanyo tienda ma kata wuotho e kinde mag kite kind kite to ok nanyalo chwanyo tienda nikech Nyasaye ne ni koda. Oywak matek to wacho ne dier, made ng'ato odwoka kindena machon, e kinde mane ruoth mar, mar, mar warruok ne rita, Jehova ne chiela, Nyasaye ne bedona taya e kinde mane kuonde mane otimo mudho. Made ng'ato odwoka e kindena machon, mane nyithinda olwora moketa diere, ma onge ng'at mane nyalo loso kuoma marach, onge ng'at mane nyalo loso kuoma kata ng'at mane nyalo yanya, nikech yawuota ne luora moketa diere ma onge ng'at mane nyalo yanya, onge ng'at mane nyalo inya, onge ng'at mane nyalo kuodha, onge ng'at mane nyalo biro ma mit yanya e dalana. Mada ng'ato odwoka kindena machon. Ayubo ywak, owacho ni mada ng'ato odwoka. Owacho ni kinde cha mane jamba ne golo chak mang'eny, Jehova onego odwoka kinde cha. Ng'ato onego odwoka e kinde mane jamba ne golo chak mang'eny. Ng'ato onego odwoka e kinde mag yienda mag zeituni ne nyak mowuoro ma kata pidho mana kuonde motimo kite to ne ginyaka nyaka. Mad ng'ato odwoka kinde cha. An bende okinyi sani abiro mondo mi alosie koda ng'ato. Wan gi ji mang'eny mosewito geno nikech gik matimore e ngimagi. Ji mang'eny oseywak kaparo kaka ne gidak chien, kaparo kaka ne gin jok mogwedhi, kaparo kaka gin jok manoluor, mowacho ni adiera mad ng'ato odwoka kindena machon, e kinde mane an kod pesa, e kinde mane an kod mwandu, e kinde mane an kod chwora, e kinde mane an kod chiega, e kinde mane ji omiya luor. Wan kod ji mang'eny maywak otieno, ywak odiochieng' gokinyi, ni adiera mad ng'ato odwoka, nikech gik ma gikadhe sani ka girango ngimagi machien to giwacho ni mad ng'ato odwoka e kinde na mane piny oluora, e kinde na mane jodala oluora, e kinde na mane ji omiya luor, ma kamoro amora mana dhiye to ne an kod luor moromo koda. E okinyi sani wan gi ji mang'eny ma kata ka giwuotho sani to giwuotho kod luoro, giywak mang'eny, giwacho ni adiera to en ng'a manobi mondo ochak odwoka kindena machon. Wan kod Nyasaye maratego marahuma, Nyasaye manyalo dwoko ng'ato e kindene machon. Mane ng'at mabiro lero, ng'at manyalo dwoki e kindeni machon. Apako Yesu mar Ruodh Muma, apako Yesu mar warruok. Hosana ma ja-Galili, Hosana ma ja-Nazareth. Ayubo ywak, oparo kinde machon. Wan gi ji ma samoro ywak. Ang'eyo ni samoro mama iseywak kiparo kinde machon mane in kod mor. Wan kod ji mang'eny mana ka nodonjo e keny, dhako kata dichuo nodonjo e keny ka gin kod mor. Arus noriw, ji nong'ado kek, ji no celebrate. Kawuono ka ji ochopo kama wachope ni, ochopo kuma dhako luongo dichuo ni guogni, Ochopo kama dichuo luongo dhako ni pundani. Iminjo dhako nyalo ywak na diera mada ng'ato odwoka kindena machon mane dichuora ne luonga ni ani, mane chiega ne luonga ni sweetheart. Adiera ji mang'eny oseywak ni mad kinde mad ng'ato odwoka kenyna machon, mad ng'ato odwok kenyna machon mana donje ka wan kod mor, ka wan kod hera. Ji mang'eny oseywak yaye ni mad ng'ato odwoka ohala mana timo kinde mana timo machon, mana yude pesa, mana yude ohala. Kata kamano tinde ok ayudo ohala, tinde ayudo mana sara lilo. Ng'ato ng'ato odwoka kinde machon, mada ng'ato odwoka kindena machon mana nyalo wuotho kod luor kawuotho tawinjo ka an kod luoro jehova nochiela kod ng'wono ma kamoro amora madhiye to ji omiya luor kamoro amora madhiye to ji omiya luor mada ng'ato odwoka e kindena machon ji mang'eny oseywak mada ng'ato odwoka ohalana machon mana timo tayudo ala tayudo gik manyalo timo mada ng'ato odwoka kindena machon mane an kod mwandu mana nyalo ndiko ji mang'eny kata kamano jachien nobiro ma Jehova nogolo mwandu e lweta ma jachien nogolo mwandu e lweta kawuono kod okinyi kata ka ji obedo tiyudo ka dhako ywak dichuo ywak nyako kata kijana ywak oywago kindene machon owacho ni adiera mane ng'ato duoka kindene machon Ayubu noywak nikech kinde mane Jehova orite wan kod ji mang'eny ma samoro ne gidhi maber kata kamano ne wigi owil kod Nyasaye mar nyalo mar warruok apako Yesu Ji mang'eny wigi osewil kod warruok kendo wigi osewil kama Nyasaye nogologie. Omiyo Jehova nobologi mobologi pangla nikech wigi nowil, momiyo ne gidonjo e timbe mag anjawo, timbe mok mi Nyasaye duong', timbe makudo wi Nyasaye. Ji mang'eny nyo ji Jehova osetimonegi ng'wono, ma jomoko nyo obedo kod mwandu, mobedo jok moluor ahinya e piny ka. Kata kamano nyo gidonjo e weche mag anjawo, kata kamano nyo gidonjo e timbe mag anjawo. Omiyo Nyasach polo iye nyowa nikech ka dhako kanyo wuotho dichuo kanyo wuotho to goyo kore to oneno ka gima sombe kata riekone kata sombe momiyo chopo kama ochopeno. Omiyo nikech nyadhi mane oting'orego Jehova nobole piny, Nyasaye nobole piny modong'ie thagruok. Omiyo okinyi kawuono kobedo piny to obedo piny to oparo niya, adiera mada ng'ato odwoka, mada ng'ato odwoka e kinde machon mane an kod mwandu, e kinde machon mane an kod luor, e kinde machon mane an kod chwora ne waherore, ne waluongore kod nyinge mamit, e kinde machon mane nyithindo omiya luor. Wan kod ji mang'eny mosenyuol e delni mang'eny mag od nyithindo madongo manyalo ritogi, kata kamano iyudo ka nyithinde mayanyo jonyuol man ng'ato parie kindene machon. Ayubu ma jatich Nyasaye oparo kindene machon mane Nyasaye ochiela, mane Nyasaye oriti, to wacho kod chunye niya, made ng'ato dwoka e kindena machon, made ng'ato dwoka. Kawuono abiro nyisi wang'a yo ma ng'ato nyalo dokgo e kinde machon. Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo. Wan kod ji mang'eny ma gigegi osecham, wan gi ji mang'eny ma det bonyo nobiro mag chunje mag mudho mochamo mwandu ma nyo gin go e lwetgi. Yani ka dhako obet to paro wacho ni adiera, made ng'ato dwoka kindena machon mane Jehova orita, mane Nyasaye oriti anda, mane ayudo ohala mang'eny, mano ohala ne kelona masau. Muma maler wacho ni Ayub oparo ni mane ng'ato dwoka kinde machon, e kinde cha na yienda mag zeituni ne nyak olemo mang'eny ma kata kapidhogi mana kuonde motimo kite to ne ginyak anyaga mang'eny. Wan kod ji mang'eny ma kinde machien ne gitimo ohala kata kuonde mane ji wacho ni ohala ok nyal time maber, ng'ato ne nyalo timo ohala moyudo ohala. Kata kamano kawuono tinende nyoyawo duka nyaka e dier town kama ji kadhe mang'eny, to kanyo ji kadho akadha gigego ji ok ng'iewo. Wan kod Nyasaye ma ng'ato nyalo luoko ire nyadichiel, wan kod Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel kendo. Muma maler wacho ni nolimo Ayubu, ma Ayubu nobedo kod gik mang'eny moloyo kaka ne en go. Omiyo kata kawuono kod okinyi mane Nyasaye mabiro yalo, iwinjo iseywak mang'eny dichuo, iseywak mang'eny mama, iseywak mang'eny kijana, iseywak mang'eny nyako, iseywak mang'eny dayo, iseywak mang'eny kwaro. Kawuono kod okinyi akelo jaduok geno, amina ja Galili, amina ja Nazareth. Iluongo Yesu jaber ruodh muma, iluongo Yesu ruodh jo-Yahudi, amina jal mapok olo, jal mapok owal. En ema onyalo duoko rejesho kendo onyalo timo ne ng'ato rejesho kata okinyi sani, onyalo duoko gik mane wasigu nochamo kata ne gibiro ka det bonyo magichamo midong' kod lweti. Tinde kiwuotho to ji ochayi, ji nyieri, ji siemi kod umgi kikadho, ji loso kuomi, ji loso kuomi kikadho to ji loso mbaka, ji wacho ni dong' ung'e jalni, dong' ung'eyo kaka ne en chien kacha, ha tinde orumo, tinde onge gimoro. Wan kod Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel kendo, wan kod Nyasaye manyalo duokoni luor nyadichiel kendo, wan kod Nyasaye manyalo ywe pi wang'i miseywa, wan kod Nyasaye maratego. Hosana ma ja Galili, amina ratego ruodh olwar. Iluongo Yesu bado timo chuma, jal maratego, jal marahuma no. En ema osekele TV ka okinyi Jumapili mogik mar dwe mar ochiko ni mondo ae kod dhako malo, mondo ae kod dichuo malo, mago le nyiera koda chai koda jara, ma ji osechai, ma ji osenyieri. Dhako owinjo ka diseparo kaka ne in chien kacha, kenyini okethore, tinde iluongi gi wuok, tinde iluongi mijinga, tinde iluongi gwang'ni. Wan kod Nyasaye manyalo duogi limi kendo, wan kod Nyasaye manyalo loso keny mokethora, wan kod Nyasaye manyalo loso ala mokethora. Apako Yesu Kristo ma ja-Galili, apako Yesu ruodh jo-Yahudi. Amina raber jaber ruodh muma, Hosana jaber ruodh kedi, iluongo Yesu ruodh singruok, jal maratego, jal marahuma, en kende moromo. Kata okinyi sani iwinjo mama, iwinjo dichuo, ere kaka iwinjo omera? Kata ji osechayi, ji osenyieri, giwacho ni rumo. Wan gi Nyasaye manyalo limi nyadichiel kendo, jal mane olimo Samson ma wuod Manoa, Jehova nonyalo limi kendo. Kata ji osegolo wang'i, Samson nogolo wang'e modong' muofu, ok onyal neno ng'ato. Tang' okwayo Nyasaye ni ruodh muma chak ilima nyadichiel kendo. Wan gi Nyasaye manyalo limi nyadichiel kata isewito geno. Wan gi ruodh kedo, Jehova maratego, jal manyalo kedo ni, amina, manyalo miyi loch e lweti nyadichiel kendo. Wan go sana ma ja-Galili, iluongo Yesu ma nyakwar Jesse, amina, jaber ruodh kedo, en kende moromo. Ka ng'ato walo Yesu kinyi sani, Jehova nyalo duoko ni geno moselal, kata mwandu ni nyorumo. Iwinjo dechuo Ayubu mwaloso kuomene, Ayubu wang'o ywak ni Nyasaye to wacho ni yaye, made ng'ato odwoka, made ng'ato odwoka. Ayudie dhako moro maywak okinyi machala kama, mawacho ni adier, made ng'ato odwoka. Ayude dichuo moro okinyi mawacho ni adiera, made ng'ato odwoka. E kindena machon mane an kod luor, made ng'ato odwoka. Kinde cha manatimo ala to nayudo ala, manatimo ala to nok aywaga ang'e. Wan kod ji mang'eny ma kinde machon ne gitimo ala, to ala mane gitimo ne miyogi geno kendo ne giyudo gik mabeyo. Kata kamano okinyi kaloso, wan gi ji mang'eny manyo yawo endni, kata kamano gik manyo manyogi olo nyaka loan e bengi, pesa nyo rumo, jobengi bendho gi sani, kata kamano gionge kuma ginyalo gole pesa. Iwinjo, wan gi Nyasaye, wan gi Nyasaye, awacho ni wan gi Nyasaye okinyi sani, wan gi Yesu. Hosana jal manotho nikech richo mar piny. Iluongo Yesu wuon mwandu, jal maratego, jal marahuma. Iluongo Yesu wuon fedha kod dhahabu. Hosana jal manyalo yawo yo kama yo onge. Hosana nyalo payo ni yo machalo ni leko kata okinyi sani. Ka ng'ato walo Yesu ja Galili, Ayubo ywak, Ayubo ywak, ayude dhako moro maywak, ayude dichuo moro maywak, ayude kijana moro maywak, ayude jaduong' moro maywak ne dalane. Owacho ni adiera, mane ng'ato odwoke e dalana kindeno machon, e kinde mane jogweng' noluora, e kinde mane ji e dalana ne dhi maber, onge gima ne nyalo kosi e dalana, e kinde mane dhoga ne kelo chak mang'eny. Iwinjo, wan gi Nyasaye manyalo limo dala kendo, wan gi Nyasaye manyalo limo ot kendo, wan gi Nyasaye manyalo limo ala kendo. Kata jochiende mag dhier nyo mako ngimani, mawacho ni gik maber ok inyal neno, ma kata kitimo ala to in asara lile mineno, kata kitiyo to tiji ok nyal kelo ni geno, kata kiloko ala ohala ok nyal duoko ni geno. Wan gi Nyasaye. Iluongo Yesu ja Nazareth, amina ruodh muma. Iluongo Yesu jaber, Hosana ruodh Galili. En ema oromo, en ema nowale. Muma maler luwo niya, jodongo 24 kobedie e polo giwalo Yesu jaber ruodh kedo, jal manokelo warruok ne piny ngima, jal manogonya moketa thuolo. Yesu no nitie, jal manogolo nyiera ne ngimana, in bende nyalo golo nyiera ne ngimani, jal manogolo achaye kod ajara mane nie ngimana nyaka ne oda. Iwinjo, ka ng'ato walo Yesu kata okinyi, Jehova nyalo timo ne ng'wono nyadichiel. Iluongo Yesu jalimbe nyadichiel kendo, amina nyalo wiro ni nyadichiel, amina nyalo biro ni nyadichiel kendo, mogol nyiera, ogol achaye, ogol ajari manie ngimani ma ji osechari. Iwinjo, Ayubo ywak oparo, ang'eyo ni wan gi ji mang'eny maparo, oparo ngimani machien to wacho ni adiera, ma ok ngima manadwaro, ma ok ngima manadwaro, ma ok keny manadwaro, ma ok en ot manadwaro, ma ok dichuo manadwaro, ma ok en dhako manadwaro. Wan gi Nyasaye manyalo loso gima rachno mabed maber. Kata ni isedonjo e keny manye paro ni ber, kata gokinyi sani iwinjo kiywak, iwacho ni adiera ruodh, ok nang'eyo, ok nang'eyo ni keny ni nyalo chalo kama. Kana achako, nachako maber, kata kamano wuoth okethore, wuoth okethore ka wanie wuoth, momiyo dichuo tinde luonga guok, tinde luonga mpumbafu. Wan gi Nyasaye maratego, jal mane ochako keny e puodho mar Eden. Jehova nyalo loso keny ni dhako, Jehova nyalo loso keny ni dichuo. Wan gi chuo mang'eny moseywa, giwacho ni aparach manade, made ng'ato duoka kenyna machon mana kendo dhako kona erorego. Wan gi mon masani kane gidonjo e keny kod chuogi, ne giherore kod chuogi, kata kamano odagi chuore to winjo koko ero, odagi dhako to winjo koko ero. Mano jochien marach mok dwa mondo keny ni ochungi. Kawuono kod okinyi wan gi Nyasaye, wan gi Nyasaye maratego, Jehova mane ochako keny e puodho mar Eden, manyalo timo ni ng'wono kendo. Ayubo paro, Ayubo paro kindene machien, omera dhako parie kinde machien bende ni chal kamano adier, kenyni no ne chal kamano adiera, ohala Ohali mitimo, ohala mitimo nene chalo kamano adiera. Kawuono wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo fwenyo kod okinyi sani mowachne tira mane ng'ato odwoka kinde machon, e kinde mane Jehova ritowae, e kinde mane Nyasaye chielowae. Jehova ne chiela kod ng'wono, Jehova norita kod ng'wono. Okinyi wan gi Nyasaye maranyalo, Jehova manyalo timo ne dhako ng'wono kata okinyi sani, kata ji osechayi, ji osenyieri. Wan gi Nyasaye manyalo golo nyiera, wan gi Nyasaye manyalo golo achaye, wan gi Nyasaye manyalo golo ajara, wan gi Nyasaye manyalo miyi luor kendo. Jehova nyalo duogo kendi limi kendo. Wan gi Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel. Amina nyalo wiro ni, amina nyalo wiro ni, amina nyalo wiro ni. Jehova nyalo pudhi oko nyadichiel kendo. Jehova nyalo golo nyiera, Jehova nyalo golo achaye. Dak iwinjo nade onego alam kodi toke. Gima onego imakna en yie. Muma wacho ni ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo, jalo nyaka bed kod yie ni Nyasaye nitie, to en kod gik mabeyo momiyo jogo madware. Kata okinyi sani Jehova nitie. Omera, gik misemanyo kuom ajuoke, gik misemanyo kuom dakteche, to dakteche ok osekelo dwoko. Gik misemanyo kuom jomirieri, wan gi Yesu Rabi sana jatelo, iluongo Yesu komanda mar lweny. En kende ma nigi teko kod nyalo mar timo gik ma piny ok nyal, mar timo gik ma fedha kod dhahabu ok nyal, mar timo gik ma juoke madaleu mabeyo manying'eyo manyedhi kuomgi manyochamo dhogi manyochamo pesani to ok okelo dwoko. Jehova nitie kata okinyi sani, Nyasachwa nyalo, Nyasaye nitie. Muma maler wacho ni wach Nyasachwa ngima kendo tiyo kata okinyi sani. Wachno nyalo tiyo ne ngimani, wachno nyalo tiyo ne odi dhako. Jehova no nyalo ywe pi wang'i mosechwer. Jehova nyalo golo achaye kod ajare mochayi go e gweng', mochayi go okinyi nyimineni. Wan gi ji mang'eny ma dala ong'ulo, wan gi ji mang'eny ma piny ong'ulo. Jehova nitie, Nyasaye mani polo. Iluongo Yesu achoka, Jehova nyalo choki. Iluongo Yesu agola, jal manyalo goli achaye. Amina, Ruodh lweny, Nyasaye maratego, jal marahuma. Gima tek mosetamo Yesu gino pok onwa, gino pok oyudore, an gino pok opimna, an pok awinjo gima osetamo Ruodhwa. Hosana Ruodh warruok mowacho niya, gimoro amora mok nyalre kuom yawuot dhano, kuom Yesu Kristo mabiro yalo e TV ka okinyi, duto te nyalore kuom Yesu. Ere gima ineno ka tek mok nyalre? Mondo wateme go Yesu kinyi sani, mondo wane ka Ruoth ok nyal. Jehova nitie, Nyasachwa nitie. Duong' odog ni Nyasaye maratego, duong' odog ni Jehova mari polo, duong' odog ni Nyasaye maranyalo marahuma lweny. Wach mana somo buk mar ariyo mane wach madwa ni walamgo Nyasaye kod okinyi katieko wach Nyasaye kod sani mondo walamie kod ng'ato. Muma ler wacho niya, ne entie piny, to kata obedo ni en ema nomiyo piny ochwe, to piny ne ok ong'eye. To kare 11 wacho niya, nobiro ir e pinye, to joge ne ok orwake. To 12 wacho niya, ji duto, winj kare 12, ji duto mane orwake mi oyie kuome nomiyo teko mar doko nyithind Nyasaye. Apako Yesu Kristo. Ji duto mane orwake moyie kuome nomiyo teko mar doko nyithind Nyasaye. Mano e gima idwaro mama, mano e gima idwaro. Jal manyalo miyi teko mar sudo mbele. Muma maler wacho niya, nobiro e pinye. Kata kamano, kata obedo ni en ema nomiyo piny ochwe kamano, to jopiny ok noyie kuome kendo ok norwake. Nobiro ir joge to joge ok noyie kuome. To ji duto mane orwake moyie kuome nomiyo teko mar doko nyithind Nyasaye. Iwinjo mama, mano e gima idwaro. Idwaro teko mowuok kuom Nyasaye. Idwaro teko ma Kristo kende ema kelo mondo imuom lagi chunje mag dala. Idwaro teko mar Nyasaye kende ema kelo mondo imuom lagi chunje mag kwere, mag deye, mag gunda, mag mifwadhi, mag dhier, mag remo malak ka modhono. Iwinjo nyo mako kwaru, nyo mako wuonu, in bende omaki odhi kodi. En jachien malamore, jachien maluwo machalo modhono. En odhi adhiya, omako kwaro kodhi, omako tieng' ka tieng' kodhi. To wan gi Nyasaye. Muma ler wacho niya, jok manoyie kuome morwake nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Jehova nitie kata kawuono kod okinyi. Donge inyalo yie kuom Yesu ratego mondo Jehova omiyi teko mar muomo jasigu mag dala, mag dhier, mag fuwo, mag ra, mag remo momako ngimani matek dhiyo kodi mama. Wan gi Yesu jatelo, jal manyalo golo pi wang' mosechwer. Wan kod Yesu ratego, jal man gi otamba manyalo ywe pi wang' dhako kod okinyi sani. Wan gi Nyasaye manyalo timo rejesho nyaka jochiende mag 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 det bonyo manyo chamo gigi. Nitie Nyasaye, Jehova nitie, amina nitie jal manyalo timo ne ng'wono kata okinyi sani. Iseywak, ywak oseromo. Gima onego itim sani en walo Yesu ja Galili, amina Ruodh Muma. Gima onego itim sani en yie kuom Yesu, jal manyalo miyo ng'ato teko mar muomo chunje mag dala, mar muomo chunje mag kwere, mag muomo chunje mag ogunda, mag muomo chunje mag dhier, mag mifwadhi mag dala. Nitie Nyasaye maranyalo. Okinyi sani ere kaka iwinjo? Iwinjo nade mama? Iwinjo nade dana? Iwinjo nade kwara? Iwinjo nade owadwa? Donge inyalo yie kuom Yesu ja Galili? Muma maler wacho niya, joma nobiro e pinye to jopiny ok norwake, kata obedo obedo ni en ema nomiyo piny ochwe kamano, nobiro ir joge, joge ok noyie kuome, to jok manoyie kuome morwake nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Mane teko midwaro. Iwinjo? Lag chunje matigo dwaro teko. Ok dwaro teko mar chamo kuon michamono. Ok dwaro teko mar somo. Ok dwaro teko mar rieko mar dhano. Dwaro teko mar Nyasaye. Muma ler wacho ni joma noyie kuome nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Apako Yesu ja Galili. Ang' ayudie ng'ato mawacho ne diera okinyi kawuono adwaro teko mar muomo chunje mag dala, adwaro teko mar duoko giga manoselal, adwaro teko mar timo rejection. Jehova nonyalo timo ni ng'wono. Okinyi sani wan gi Nyasaye Jehova maratego, jal marahuma. Ok ang'eyo kaka iwinja, akia ni iwinja nade, akia kinyalo yie kuom Yesu sani mondo Jehova omiyi teko mar muomo, mondo Jehova omiyi teko mar urejesho, mondo gigi moselal kata gik manyocham gi det bonyo mondo chak oduogni kendo. Wan gi Nyasaye mar nyalo marahuma, Nyasache polo. Iluongo Yesu ja Galili, jaber ruodh omuma, jal manowal, jal manoyier, jal ma piny oluoro, jal ma polo nowalo. Iluongo Yesu jaber ruodh omuma, jal ma kiwalo sani miyie kuome to nyalo miyi teko mar loyo chunje mag dala mochung' e nyimi matek mok inyal muomo kisudo mbele. Akia ka ji oseloso yie, mama kiseloso yie onego alam kodi. Iwinjo nyathi ma nyako, nyathi matin, onego alamie kodi Nyasaye mondo Jehova otimni ng'wono. Iwinjo dana kama iwinjo, onego alam kodi Nyasaye. Jawinjo mara, onego alam kodi Nyasaye. Jehova ok oseora nono, Jehova ora kod gimomiyo. Omera kwatieko dweni to onego imuom dwe mar ochiko, kik donj dwe mar 10 ka in kod gigi. Wan gi Nyasaye matimo ono gik moko nyalre kuom dhano, nyalre kuom Yesu. Onego alamie kodi Nyasaye. Kinyalo go chongi piny, onego igo chongi piny. Kinyalo mulo TV, mul. Kinyalo go chongi piny, to kinyalo chopo e TV. Gima duong' mimuomo gola gi chunje mag dala en yie. Losie yie kod sani mondo alamie kodi Nyasacha, mondo ine gik ma Nyasacha biro timoni. Ang'eyo Nyasacha, Nyasacha ok atem. Ang'eyo gima onyalo timo. Ang'eyo Nyasaye, gik mosetamo gi jodalaugo, gik mosetamo ajuke mag dalaugo, gik mosetamo pesanigo. Nyasacha mokela TV ka, Nyasacha nyalo, Jehova nyalo timo kata sani. Omiyo yie mondo alam kodi Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong', amina ma ja-Galili, Nyasaye mar Israel. Jehova erokamano kod okinyi kawuono sani. Jehova nikela Lolwe TV ka. Jehova mondo alosi kuom weche ma nikete e chunya kendo iketa lewa. Aseyie Jehova mondo iti koda. Oganda moseketo piny mondo owinjagi. Jehova gisewali, Jehova giseyieri. Iwacho ni jok mane oyie kuomi ni imiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Wuoro maler, jogi gimigi teko Ruodh Muma mar muomo yembe kod apaka, mar muomo Nyasaye mar polo milima manie nyimgi. Jehova imigi ng'wono Nyasache polo. Erokamano Ruodhi kendo nikech iwinjori duong' kod pak mondo oduogni e polo malo, nikech isea malo mondo itimnegi misinga. Erokamano Ruodhi kendo nikech in Nyasaye manitie, duong' odogni nikech isewinja kendo isea malo mondo itim mana kuom yie nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Kristo erokamano. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. An kod kanisa Kibera. Kibera wan gi kanisa kama iluongo ni Katwekera. Kibiro kidwaro mondo wachokre kodi kata kawuono ni, ikawo gari kiwuok town, ikawo gari railways idho namba 8, to ka in Ambassador to idho namba 32 mabiro Kibera, tilor kama iluongo ni Olympic, tigoyo sime namba na kadho kanyo abiro somoni bende. Kigo simo no tibiro miyi direction kaka ichopo e kanisa. Ka in kod wach midwa ni walamie Nyasaye, tigoyo sime, kik i flash. Wan kod ji mang'eny nigi tabia mar flash, to kikawo simo ni to ng'ado, kikawo simo ni to ing'ado. Koro ae mila, ka in kod gimidwa nolamni Nyasaye kod adiera, tibedo serious, tigoyo simu to walamo ni Nyasaye, tineno teko mar Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova otimnu maber. Nyasaye mondo ogwedh mamana Ellen ma nyaka Julu kanie piny Seme kakelo kit mikayi nyaka Julu. Jehova mondo ogwedhi. An wuod Bishop mosenindo, Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma wuod Seme kakelo kit mikayi kod Ellen Akeyo ma nyaka Julu. Jehova mondo ogwedhna jonyuolnago, babana Nyasaye mondo ogwedh chunye kama entie, Nyasaye mondo otimne ng'wono. Jehova mondo ogwedh owadwa Maurice Odindo ma bende president mar Mana Ministries International. Jehova ogwedh director mar Mana Roger Saudi, Jehova otimnegi ng'wono. Nyasaye mondo ogwedh pastor na ma Katwekera iluongo Collins Mobul ma wuod Alego. Nyasaye mondo ogwedh pastor wa ma Siranga Kibira. Wan gi kanisa machielo bende Siranga Kibira, Jehova oting'e malo, iluongo Eric ma nyathi Odhiambo ma chuor Eunice ma bende jatich Nyasaye. Jehova ogwedhgi kanyo, Nyasaye mondo oting'u malo, Jehova otimnu maber. Ministry mar Mana kidwa tudori godo, gin en migawo makonyo nyithi kiye to konyo mondo liete. Kidwa ni itudri kodgi to kidhi e YouTube to imanyo Missions of Manna. YouTube imanyo Missions of Manna tidhi yudogi kanyo tioronegi barua to gibiro duoki kaka onego gitim. Kidhi e Facebook timanyo Manna Ministries International, Facebook Manna Ministries International to iyudogi tineno gik ma gitimo to inyalo penjogi penjo midwa ni ipenji to gibiro konyi nikech gisekonyo oganda. E kidwa dhi e email timanyo mannaoffice@yahoo.com, mannaoffice@yahoo.com tindiko nigi barua pepe to giloso kodgi to gibiro tudore kodi. Gi namba gi mar simu en 0718 930 182, 0718 930 182. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.